September and December every financial year. Ema wan gumiluongo public participation mar jopiny. Jopiny wuok wacho gik ma gidwaro noketnigi e budget, gik ma gidwaro notimre. Mamano itimo gi executive and assembly. Period mar September to December en purely public participation. Kochopo kind January nyaka February, to koro county government timo gumiluongo drafting of proposals mag patch jopiny. Mondo dwacho ne wawuotho jopiny nowacho mago. Adwaro jopiny owinj timelines nikech seche moko kako osiepna moro wacho ni ng'ato luongo ji kiny public participation na civil crisis meeting, to seche moko oluongo mana osiepe ne or joge mondo wach weche ne anot patch jopiny mobedo duto. Wasetieko stage mar drafting, that is about January and February. Wadonji stage mar scrutiny and approval. Scrutiny and approval en kind dwe mar 3 nyaka dwe mar 6. Makoro oting'o kagi budget osebedo draft, iduoke ni jopiny kagi confirm ni gik mane giwacho between September and December obedo captured. Kagi se confirm ma public participation kore ka bill di reassembly. Koro kanye assembly donje igmiluongo no scrutiny of the document and approval. Mama notimre latest by 30th June of every financial year. Ka assembly osekano budget, wadonjo igmiluongo no execution stage. Mama no chakre tarik 1 dwe mar 7 every year nyaka kendo June the following financial year. Koro kanye moting'o igmiluongo no monitoring, accountability, the execution of the budget. One on budget ne wasekale assembly by predict June. Otiyo nadi, otimango begik mano wacho timo to koko timo, to assembly bende thuolo mang'eyo to ne waketo pesa ndara for this financial year. Kapok ochopo another financial year June bende gigo tim. Kanyo ema koro wadware miluongo no office mar Auditor General machiwo report on every financial year kaka tich notire. To wabedo one committees assembly, tie PAC and PIC, Public Investment Committee and Public Accounts Committee. Gin committee mochung' ne timo nonro kabende pesa manoket, nitie misuse of funds, nitie wastage ma pesa motiya rietha, nitie pesa ma ng'ato timogo gima ok noyie, ok owachne notim. At that stage, koro konyowa kaka assembly at least identify mistakes and gaps manie budget. Kawasetieko kanyo, and kako siepe na wacho na gumiluongo citizen participation is a must, because iwacho ne kako siepe na Malindi wacho no dwach wards opogore constituency, dwach ward opogore county. So public participation is a mandatory requirement mondo kony jowa ng'ato ka ng'ato, nikech tie gweng' madwa mana dispensary to kodwa ndara, tie gweng' mandara berie to gidwaro cattle dip, which is under agriculture. So kanyo ema gino konyo. Watieko stage mar approval no, watieko execution stage, to wadonjo i stage miluongo monitoring and accountability. Kanyo county assembly committees ma wacho ni ka Auditor General's report kane tie wach ma owuok kanyo, especially auditor's report, to koro kuma iluongo ni ACC donje. Koro kane masiche moko lweny betie ne county assemblies kose raise issues kelo wach manotim kama ma pesa olal. Koro kae manitie chik moripo los John Bati. Number 1, iyudo ka county assembly seche moko impeach CC over misconduct, gross wastage of pesa. To kagi the executive, seche moko iyudo ka governor is not willing to execute the impeachment. 2, county assembly impeach governor, example Busia ama Siaya ama Homa Bay ama Kakamega. Magi kelo resource momiyo gi impeach governor. To governor ikawo iteri Senate mane Nairobi. Senator Magarissa seche moko pok onyonoga kata Nyanza kata Western. Weche gi enokogo kuome. Enodhi winjo weche to gi divert now from real issues mane was at assembly level and county level. Koro gin either change to political or party or coalition. So idoka ng'ato dhi kucha Senate oduoke, bang' Senate court oduoke. So assembly bedo frustrated. Number 2 en gima raise ma the 30%.
which party 30% development ani pacha oripo ni medo matin kata up to 35% because ineno pesa madhi development en pesa matin lakini pesa mikali bunge wagi assembly en pesa mang'eny kabisa. Ito ka seche moko pesa manyiewo maua gi chai ne jotelo oingo kata pesa mokete department mar ECD iwacho ni buongo nyathi dongo from childhood. So wasebedo gi priority of budgets. Number 2 bende en kati 70% muwuoro ng'eny no. Both county assembly and counties no problem maduong' kabisa. Nitie gimiluongo salaries and deductions. Counties chulo ji msara to sani nitie a very big crisis in counties. Majotich no chulo msara, okochul SHA, okochul KRA, okochul also the deductions. But gine budget, kipenjo kuma pesa ni odhi ng'ama duoki onge. So aparo ne budget timeline wa, budget is a document. To jowa okose timo